Kapod wantiere weche motudore kod thieth ni jatend migao mar Thieth Aden Duale wacho ni jogo ma iseyo ni osebedo ka nyodho omenda mar SHA ibiro maki juma manyien. Duale wacho ni sirikal ok bimbe kotol e kawo ndamo mager ne ute thieth makwalo omenda kowuok e aguch SHA. Wacho magi Narok kama ne entiere kod jating ndai mar jatend piny Faruk Kibet. And on Monday, I am taking Monday saa 8 mimi ninapeleka over 180 files to the DCI. Washikwe ama wasishikwe? We will close your facility. We will recover our money that you stole from the people of Kenya. And we will prosecute you. And let me speak to DCI and the office of the DPP. DCI, EACC, DPP. When those criminals are brought before you, conduct your investigations. DPP, you must charge them before courts of law. Wale wanasema tuende ukabila, ati dini iwe ni ukabila, tabia ni ukabila, kukula ukabila. Kwani ukiwa na pikipiki yako na wewe ni Mkalenji na ukose customer barabarani na ni Mjaluo, utawacha kumpeleka utafute Mkalenji? Gavana Makericho Eric Mutai ne otony kuom thuolo mar ariyo bang' senators Victor